Odio matari kadek nya korom gajuang dueno mara uchiel gana rio pario kodangwen en geno mara ne rio makare machiegni heyo makende nya cheno ne mara men piny wa ikoni mathoth kontere kidien jare yo mar cheno ne mokwongo wa ikoni weche manyien kabende twak moten record chik mar omenda mar gana rio pario kodangwen gana rio pario kodabich mabende koro geto medo sure pachoka medo wenyolo paro mopogore wanyisi pach joket mwandu pach jogo mabede we kembe nya korom gajuang gi pacho gana joka Kenya duto mamedo golo pachi kotenre gi paro no marchi kotenre gi weche go moko bende wa ikoni ramany piny nya korom gajuang mago mag siasa kacho mago mabedo tucho anyate wengo makaluo kabende hangno abed gi kidien mar ariyo kamangno agombaka gi buka owuor ochieng buka en jalony e weche mag pur gi sani en jakom mar Kenya Small Scale Cereal Growers Association manen riwruok mar jogo mabende loso weche go motenre kod kothe e sekta no mar pur hangno go kod mbaka kotenre kod weche go mag chiemo nya korom gajuang wasebedo ka wantiere kod oula mapek mabende chich ni nyalo bedo ni dhi kelo midhiero mar onge mar chiemo e kinde mabende koro ndalo medo sudo wadhi ng'iyo ni ang'o mowinjo bende jopur timo sani mana onie kinde mabiro wabedo kod chiemo moromo kaka oganda joka Nyanam to mokwongo magi thuond weche. Wewe huna mtoto atakwenda kukaa kwa kigango ale mogoka tukwambia ile madhara yanapata watoto wetu. Jotelo mawuok ka dhowath nam chumbi oko mar kedo gi tiyo kod oboke ma inyamo mar mogoka. Chenro mar manyo maiti e bungu ma Shakahola ochakore kendo kaka wuono ringre abiriyo gole liete mar Madek. Nimesikia tu msichana amepatikana lakini amekufa juu ya miti. Familia more gweng ma Misambi nigi kuyo bang' japuonjre moro ma jahigni 16 kawo ngimane oko e yo magalagala. Machiegni nya korom gajuang oroko pache chendo ne mara men piny kaka pile wago kodi mbaka nyiswa pache kotenre gi magi mwa ikoni odhiambo makawuono laiwa mar ote machuo kaka pile inaria deka ochono no kabende wantiere kacha live e Facebook YouTube duto orwake pache odhiambo makawuono wantie gi jaloko marwa Elizabeth Otieno nyinga Lydia Okeyo. Ringre mamoko abiriyo gol eliete mantiere bunge ma Shakahola e kaunti ma Kilifi odiochieng' makawuono. Apisas mag okwach kich kawuono nochako kendo chenro mag manyo ringrego kendo mage chwegi yudo ringre e liete adek. We identified 3 graves, and in these 3 graves we were able to exhume about 7 bodies. One of the graves actually had 4 bodies, while the other 2 had one each, which make them a total of 7 bodies which we've exhumed today. Is an exercise which will go on, and as per what I know, we have about 50 graves which were identified, which we are going to work on until we finish up. One thing that we are also urging members of the public is, if you know that you suspect that there's a missing person at Shakahola who you've never seen, we urge you to have your DNA taken, so that now we can be able to match, because one of the things that we'll be having as a challenge is people not coming up to get their DNA, so that now we can cross-check with the bodies which we have at the mortuary. Emago mag somo jopuonj mag junior school no winjore ochak kadonje tich kawuono bang' report mar Kupet yango ne giwinjore mar dok tich. Kata kamano moko kuom jopuonj counties ma pachoka podonyono piny ne gibiro dok mane skunde bang' yudo barupe kowuok kuom duol mandiko jopuonj TSC. Kaka Judith Omondi lero no counties mamoko kaka Kisumu kata kamano jopuonj ne odok e tich kendo sechako tiegruok ma obagi kod duol mandiko jopuonje pachoka Teacher Service Commission. Gitwak mane ochiw ka hotelie kod riwruok mar jopuonj mar Kupet kachiel gi kweth moko mag jopuonj mag JSS kawuono ne owinjo bed ni jopuonj gi dokie klese kendo chako tiegruok retooling ma olos kod duol mandiko jopuonje pacho ka TSC.
Kata kamano moko kuom jopuonj ne ok odonjo e skunde ka gikoni pok giwinjo twak maber koa kuom duol mandikogi kata barupe ma gisebedo ka gidwaro bende pok giyudo. Bado tunaendelea na mgomo. Bado kwa hiyo document ambayo walisign, hiyo document it has not come out clearly telling us what is the intention of TSC. What is the plan of TSC? Wengine wametolewa kwa registers, wengine wametolewa kwa school list. So unapata kuwa hapo shuleni unakuwa victimized, hakuna mahali unaenda, tuko tu. We also need to get clarity as to why TSC, our employer, has not been part of these negotiations up to now. Because we have the show cause letters, we need to know their stand. Have they been withdrawn as per Kuppet agreement with the part of the national leadership? E counties mamoko kaka Kisumu kata kamano, jopuonj ne oyie mar dok e skunde. Kata kamano kod siem achiel, niponi piny owacho komiyogi barupe tarik 1 dwe mar 7 kaka ne gisingo to ginidog gi ndara. Ng'eny jopuonje dhi e klas but gin gi stress. Jopuonje ok okwe. Sirkal osenyisowa maber kendo warito ni Julai tarik 1 idhi ndikwa e permanent and pensionable. Kendo warito Julai tarik 1. Makaponi ok gi ndikowa by 1st July. Wabro doka ndara, but for now wadhi puonjo for 4 weeks go ka warito gi wamiyo gi time. Bende jopuonj gikoni e gichopo mar yudo tiegruok ma obak kod TSC mamedo gi ng'eyo e puonjo jopuonjre mag JSS. Kata kaponi dhi e ground sani tidhi yudo ka halls opong' gi jopuonj modhi e retooling of new teachers. Wach retooling no ok wapingi nikech en wach mar acquiring new knowledge. In fact, we are encourage government mondo tem all those retooling things. E counties mamoko kaka Nairobi, moko kuom jopuonj ma watwak go e yor ong'we yamo koni ok gichopo e skunde ka moko to ne ochopo. E kinde ma magi dhi nyime, moko kuom jotelo pod kwayo duol mandiko jopuonj TSC mondo mi ochiw lipot ne jopuonjgi ni bindik gi e yo ma ongirore. Jakom mar komiti mar bajet e od bura Ndindi Nyoro oyango ni omenda ma gisewinjore chwalo ne TSC owinjo ndike e yo ma ongirore jopuonjgo kaka dwarore. Tuliongea na president na on top tukaongeza bilioni nyingine 5 na hiyo pesa tunapea TSC na we want to reinvest that money on top of what came from the national treasury. So it is over, I think it's over now close to 15 billion. Haswa ya kuajiri walimu wa JSS on PNP terms. Ng'anyo mar jopuonjgi biro e kinde ma piny Kenya pod yware kod midhiero mar dar kowuok e kit somo machon mar 844 nyaka e CBC ma owinjo dhi okang' machielo mar grade mar 9 higa manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok jod bura makadho nam chumbi Motesini Coast Parliamentary Group kone gitimo winjruok mar kwedo hand muguka kaachiel kod tiyo kod kadho nam chumbi mangima. Jod bura go mawuok e counties duto 6 makadho nam chumbi bende okone gichano chwalo twak e od bura mar chugo chik mabiro miyo muguka yango kaka achiel kuom yedhe mamero chokae. Jafwambo George Bati ntiere kod George Ao kontiere kod ler mathoth koya Mombasa. Kata bang' doho ma Embu golo chik mondo mi counties ma Mombasa, Kilifi kod Taita Taveta kiketie tim chik mar kwedo hand mogoka kaachiel kod tiyo kode, riwruok jod bura man kadho nam chumbi oramo ni gini yie mondo mi ohala no dhi nyime. Kotelnegi kod jakom gi Danson Mwashako, jod bura go ne oramo ni koro gidwa chwalo twak e od bura mar yango mogoka kaka yath mamero ji mondo mi okume e pachoka. Sisi wabunge wa Pwani tunakataa kuingia kwa mogoka hapa Pwani, na tunasema kwamba kutoka leo na kwenda mbele tunaungana na magavana wetu kwamba hatutaki mogoka hapa Pwani. Right now where it is, hata sisi hatutaki kuitwa tuende bunge, na mimi nimesema napeleka mswada bunge, na huko bunge tutapambana hapo tuone kama Wakenya watakubali wauziwe sumu. Rais amesema amefuata sheria, lakini sio sheria zote ambazo ni sawa. Hizi ndio zile sheria lazima zibadilishwe. They are illegal laws. Kama kumepatikana utafiti mpya, research mpya ambayo imesema kwamba muguka iko na athari mbaya, hata kama ni sheria, rais sasa achukue hatua ya kuigeuza. Giseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom singo keto thenge omwom mageto bero pur mar mogoka kod mira magidwani okum e pachoka. Sisi tuuza madafu, tuuza nazi kule kwao, tunauza maembe, hatujawapelekea sumu pale popote. Wavyo rais, korosho, ito mimea yetu haina sumu. Mbona wao wanatulazimisha tena kulazimishwa majani ya sumu mogoka?
Hata mimi ningeomba Mheshimiwa Rais kwamba aseme sasa, wataalamu kaeni chini, muniambie hasa huu mmea, je, unaleta hasara ama unaleta faida kwa jamii? Linturi mwenyewe ni mtu anatoka katika maeneo ya Mogoka na ako na maslahi na ako na pia na changamoto zake mwenyewe. Kwa hivyo anaweza kulitumia hili jambo kisiasa kuonekana kwamba amepigania hili jambo. Kwa hivyo he's an interested party, he might be the Minister for Agriculture, but he's not the right arbiter. Labda aweke mtu kama Head of Public Service. Jatend kwith manok e od bura opio wanda eneo konegi kore mar twak wi wachno kochwale e od bura kolero ni kaka tend Azimio gisiro jotelo man kadho na mchumbi e wi kum makamano. Wasiro wach mar loko chike ma ikelo kod jaod bura ma Kilifi North Owen Baya ni mondo wach mar Muguka kod Umira mondo ngi malum. To e kaunti malibamba makwale jodong kaya koni medo ushuru mar mogoka okoromo omiyo gidwani kabeto kume chuth mana kaka counties ma Mombasa, Kilifi kod Taita Taveta. Ni huu mugoka ndio leta vijana watumia vipanga. Mapanga yale ni mugoka wote, mugoka, kwa sababu lazima wapate mugoka wale ili wafanye starehe zao ambazo zileweki. Msipozuia mugoka, vipanga vitazidi. Sisi kama wazee wa Makaya hatutaki mgoka, hatoutaki mgoka kabisa. Uwe mwisho wake ni leo na mwanzo wako ni leo, kwa sababu unatuharibia watoto wengi sana. Mpaka watoto wa kike sasa wanakula mgoka. Naweza sema madhara yake ni kukosa usingizi, kukuweka wasiwasi mwingi. George Aoko, Ramogi TV. Ng'anyo mar jochiw thieth e bwo riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers pod dhi nyime pacho kae ka koro donjo ndalo mar 61 nyaka nochakre. Odiechieng' ma kawuono jagoro maduong' mar riwruogno George Gibore notelo ne jochiw thieth e kaunti ma Kericho mar sundo tend kaunti no mondo mi ochop singo mane gitimo kodgi. Moko kuom singo magikoni tend kaunti no pok ochopo kare en kaka ndiko jochiw thieth 70 kaachiel gi miyogi omenda mambalang' mar siling 10,500 kowuok 3,000 magiyudo sani. E counties moko kaka Makueni, Kitui kod Machakos bende jakom mar Kuko Peterson Wachira notelo ng'anyo magikoni ok gibidok chien. Kata ok gibidok tich nyaka chieng' chop dwachgi. Serikali imeendelea kususia na hawajataka kutekeleza matako yetu 10 yote ambayo tuliyoleta kwenye meza. Na tumesema hatubanduki mpaka hayo maneno yote yatekelezwe. Leo tumekuja hapa South Rift kwa sababu hapa pia kumekuwa na vitendo vile ambavyo vinaudhi kisheria. You can't have a person on contract from 2012 until date. You can't have a person on contract from 2018 up to date and the terms and conditions are not favorable. The economy is not favorable to anyone, and we want to urge the county government of Kericho, from the promises of the governor when he was seeking election, he promised that he's going to confirm our colleagues. Yes. So we want to push that, yeah, he takes up his election pledge and ensure that our colleagues are put on permanent and pensionable terms. Kwa dhi mbele gi weche manyien ni jaod bura Magatundu South Gabriel Kagombe ibiro donjne kod nek mar bodaboda moro ma Thika e kaunti ma Kiambu. Nek manyocha otimore tarik 17 dwe mokalo. Jaod bura no nyocha omaki e kar dak ma Kileleshwa e bura Nairobi kendo ochwale doho ma Machakos kawuono kitude kod ketho makamano. Jang'ad bura mar doho ma Machakos Francis Olel ong'ado ni geng'ne e tesendo obila ma Muthaiga kuom ndalo 4 kapod itimo nonro mar pimo kawiye bende tamam. Okinde ma Kagombe to seyo kang' mar yalo bura ne doho ma Machakos ni mar ketho ma itudego no timore Thika e kaunti ma Kiambu. Prior to our client being presented before this court, we have successfully obtained a pre-charge anticipated bond. I do therefore order that the accused person is taken to Kiambu Level 5 Hospital on Wednesday, 5th of June, to have the assessment done. The second issue is whether or not he should be released on the anticipatory bond terms issued in Kiambu HRCC miscellaneous application number 80424. So he should be taken on 7th of June at 10 a.m. Accused person should be made under the position until
Wadhebeleni doho mamalo ko bura mano chwale nyime kod duond bura mar KANU kadwaro mondo do yangini Bakar Bagorombe mar KICC en madun bura no mar KANU. Jang'ad buche Jacqueline Mugenyi ka ng'ado bura makamano no wito oko kwayo no mar KANU kendo lero ni andika mar lobno mar KICC ne okene duond bura no mar KANU ataro mar chik kendo ne girem luwo chike mag lope ma pacho kae matimore banka KANU Deno otero yuwa kidogo kaluwore ni sirikal mar na kana othicho oko KANU kendo yango ni hen mar piny owacho. Duond bura mar KANU ni pod gibiro tero bura doho mar ywagruok mondo mi gikwed ng'eto makamano. The court also stated as follows: the Commissioner of Lands had no power to alienate public land, and any action taken without due authorization is a nullity. And they cited the case of Said bin Saif versus Sharif Mohammed in that case, and reiterated that an action taken by the Commissioner of Lands without legal authority is a nullity. Such an action, however, is, though technically correct, is a mere nullity. That's what the court stated. The cross petitioners have been able to specifically prove the particulars of breaches of clearly laid down procedures in law that were not followed by the petitioner in seeking to acquire the property. The suit parcel public land, the petitioner ought to have followed the procedure provided in law in order to have the suit land allocated to them if they wanted to do so. This court has looked into the evidence on record, and it's clear that the suit parcel was illegally, unprocedurally, and unlawfully acquired by the petitioner. Koram gajong manenda kapago angwen bang sa chielo diambo chendo en ramany piny ero kamano kuom ero kete mana kaera mogi TV na singo kao pachi kapoko kao yomo kongo Walter Ubado wachoni NTA sa kwa bondo omora inya gi chendo ne mar ramany piny. Monica Kumu wachoni tokara Pastor Paul Mackenzie Gilange no wito ganda mang'enye bungu kaeto wacho ni en gima lit ahinya ka oganda luwo dhano kar mondo gilu Nyasaye. Wacho ni en gima lit gima notimore Shakahola okunja kotimbre kendo e pacho kae makana ngasini akantie kapinguri ya Kalango edo kamano kumketera mogi TV odiama kawuono eno bende Sheni Otieno wacho ni en gi jo kanisa gi meto sini Africa Romu Salaba Church Ligala gimora ahinya gi chenro mar rameny piny. Vital Chieng wuod Karariu wacho kanyo ni jotelo oneno weche manyien jatelo no sewuok kendo odhiamo dongruok jatelo dich gi Kenya mondo me dongruok onenie odhiolo muom mondo me oduogi ogergo piny Kenya. Owacho kanyo ni kata kamano gima chicho gi en ni to kati kelo omenda to suru bende medo en gino bende chando chuny oganda jo Kenya. Kato mar madhene katoto wacho kachacha ni entie Nakuru Kabarak wacho ni jopuonje mag JSS winjo bed ni medo omenda mondo migidogi e tich. Jaroso janeni kacha indiko tema bet bor kanyo matin intiere Makongeni wacho kanyo ni gi Musa Tiego jogor Mahia imora hinya gi weche go yo matin maen ramany piny ikini abonya kuram gajwang pani wan bende kod twak mara ramany piny kamino wendo waschope studio kae waduogo banda kama chuo kende. Ase wacho nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. I wish I could have soft and glowing skin. New Geisha Black Soap with activated charcoal to give you soft and glowing skin. New Geisha Black Soap and New Geisha Moringa. Mang'eny mane chando parruok mang'eny e ngimani nikech naonge kod tich an gi nyithindo matindo
Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Ma kana wuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore, kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Wakelo ni Moma Sawa Milking Jelly products. Moma Kindle mar Sawa Milking Jelly en mo maonge gima omedie kendo ober ahinya e rito pien del. En mo maleny ne ok yot, orito pien del kendo en tebe los maber mamiyi tich seche ma igwele ka idwa de. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Machiegni kendo nyakorom ga jwang' chenro en ramany piny wadhi mbele gi weche manyien. Jood bura ma Ugenya David Ochieng, nyawadgi Mabondo Gideon Ochanda kaachiel gi jood bura mamoko okone jatend piny Kenya William Ruto ni okasre mar chopo singo mag dongruok e counties ma Nyanza mana jotelogo olero ni jopiny jatend piny Kenya osebedo ka osingo ne jopiny. Wuoro nyambagire kinde iko mar Jackson Nyunjo Wang'o jatend migawo kod lony manyasani Eliud Waka ema jotelogo owuok e apaya motegno kendo kone jatend piny William Ruto ni awayo nyalo jogore gi lak e kinde kod jopiny kapo nono rem chalo dongruok ne jodak ma Nyanza mana kaka ne osingo. Our enemy is not ODM. Our enemy is not Raila. What I hope of these people is the government meeting their demands. If you are building roads in Central Kenya and Rift Valley, give us our fair share of roads. Kautelegi kod jaod bura ma Ugenya David Ochieng, nyawadgi Mabondo Gideon Ochanda kinde jotelo mamoko, jotelogo okone Ruto ne japiny dhi mako kode sigu mapek kendo nen malong'o ni mar duond bura mar ODM kod ogai mar Raila Odinga ok en jasike to rem chalo dongruok ema dhi lwar e piny. If you don't do that, Raila will go to the AU, another Raila will come up. I can assure you. So these people respond to what government does positively if government goes with that. This country is run equitably. We want to plead with you that can you do what you can? Sign the promissory project that the president in front of our people. These people are very, very happy. And they're not made a project. Some of them, if we have them included in the next estimates for this country, it will be a firm confirmation that we are one. William Ruto nini kod liet kendo manyo mana kama gisoe wigi kalore ni jopiny soko gi sok neko kidwaro dongruok. And these people, that's what they do.
Chana hapo yule jamaa Lang'ata na mita kule Migori. Basi iko wapi zile vitu mlipromisiwa? So let's deal with that. And in working together is when we can realize and give our people the services and the dreams that they need. We can let's come out and work with the current Anagaudia to reaching Maruto Museko and Economy Party. Kata kamano, jatend migao mochung' ne jotije mag sirikal Felix Kosgei to kod jatend migao mar tudruok Eliud Owalo to okone jopiny mondo obed kod horuok kendo weketo jotelo kod liet kod sare ewi weche mag dongruok nimar jatend piny biro chopo singo mage ne Nyanza. What the members of parliament the directives from we they are fulfill those promises about great issues. My is all about Mgajonga teremke Nyamira kama familia More Gweng Mamisambi mantiere Nyamira kod kuyo jangara kimajahini hapa nchi maneo Zaida Mondi Lawi Mweres Mugongo Gal plus apart 3 yang ninyo chala chingi tobanyo dogo yodringre odiamo manyoro min mare pamela odiambo Mario Pireno ekinde Prodinyi me Marianga dieri ewi gima nyome okao ngimane. Ringreno tereka no ringre hospital Nyamira rifaro. Ugi otie kobiro. Apiru yoro Jumapili. Chiti kama nyalote utawuka richi. Ugi saa igona simu. Oyudo kaine ito. Yenda makari nayo kuokri na godi ko mtu mane kama dawe macho mwana na riti unte aina baba niti mwana kemo mane Mangato ti motimo na eno wuo. Toto nitie. Kadipo ni saa chichige moromo ka Nyasaye nondiko ni. Aonge wach. Kadi kama thoe na bido wuo. Nya mera ni nwa wuo ko kati jimi cha big. Adini siku mwa kanye. Kendo nyadi kitwa mani rembwa Usimirignya pako bich mani nyadi Eito marumba musiki class mamalu Le bibi band mari Johnny Junior Asante mashabiki mitu wani Kisto tarika boro duwe mara ucheli galiendi Yoreteku ugenya si haipachu Nyaka Mombasa na Mchumbi Ocho Mechanical Ground Nairobi team Kisumu Mombasa Nairobi City Nyadi Festival live Mwana Mboka Johnny Junior Dimu chungulu kanyogi nyadi majaluma malo Kanyaka kapulu kija jalamo Nyadi Festival Don't just come, attend in style. Roy
Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi sel gore kende. Riwo nyaka suma VAT. When yud molos kikelo ni nono mong chugo. Limu ae madwa mamaji house kis Sacra Street. Aya mapol boya. Gochunwa nono abeo nono aboro. Adek abich abirio. Ari nono achiel. Nyathini ko kama ni ng'eni dhako ni dok kwale kawuono. Ok en minwa. Samaira en minwa. To kendo babwa nowacho nani ya. Minwa rwako ga skati machal gi magi. Dawe karan. Ano kadwa ng'eyo ni en ang'o mabiro timre. In gi Sarab nyakuri warus. To ka wachako wuoyo wach meno, en lal mana kaka en molal, higni 5 mokalo. In ang'o momiyo in iketo nyathina mabor koda. In ang'o momiyo iketo seher mabor koda. Yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Meraji wajirimnya komati mojuwo Johala ewi chenro mar chulo ni manyasani mar mbui. Jatend chenro mag ohala Direct Line Assurance Chris Katiwa wacho ni chenro mar chudono ni kare kendo biro konyo duoko piny midhiero ma asani okwako chudo kod ohala e sekta mar wuoth. Direct Line osebedo katimo kampen e gwenge ma pacho ka mar loso gi johala kod joriembo e wi tiyo gi yo manyasani e chudo. Are saying is we don't want to go the whole once somebody is injured, what you need to tell is I will, and then we'll do that job that you don't need to go to any police station. As long as that matatu was involved in accident, and you were a passenger. Ambao wanatokea wakati gari imefanya accident. Unakuta gari yako ilikuwa imeumiza watu wawili, wakati ukikakaa kidogo unasikia watu ni watu 10, watu 15. Na hiyo shida tumekuwa nayo kwa muda. Na leo tumepata Harambee Stars nomole piny mar Malawi ndalo 5 motelo ne tuke mag manyotiko. Tuke mag pinje duto mibiro bagi alap ma Bingu National Stadium mar Lilongwe. Kenya biro rakore gi tim mar Burundi e tukgi mokwongo tarik 7 dweni. Ok girakore gi tim tarik 11. Kenya bago tuke mar Malawi bang' rem de chwalo alap mokwongo e riwruok matayo tuke pinje Afrika. Kocha mar Kenya Henry Frat no golo jotugo Joseph
Eric Marcelo Uma ekinjotu amoko ma ogeno ni koro biro loch mar Group F mabende oting'o timbe mamoko kaka Gambia gi piny mar Seychelles. Kamachelo team mar KCB-RFC biro rakore gi joloch higa mokalo Cabras RFC e finals mag tuke Enterprise Cup bang' timbe ariyo yudo loch e tuke gi Magnus Finals e kindgi gi team mar Kenya Harlequin gi Modern Script. Jolbengi ma KCB nolo team mar Kenya Harlequin points 3-18 e lap ma KCB Sports Club County ma Nairobi e lap ma kendo joloch higa mokalo Cabras team mara Nondescript points 5-8 We'll just have to take stock on Tuesday or Monday, see who came out unscathed, and we make the team from there. I think they're not playing the same way they were playing in Kenya Cup. They've got some speed and some that we picked up, and I'm very scared about. And the kicking game seems to be much better as well. Joseph Ojapuni watu ni ganyati mwa Kenya ema kachel gido timo jareda mulo mar kubige Kenya Silver giduto ila mna piny Kenya mwalimu jagi mwana bana gi mwa hinya kirito mara mapendo mabor wendo wa osechope suji kama no kanyo buka cheng wadhi goyo mpaka kwenye magpuro parni weche go mabola osbedo hekini mukalo ng'iyo kaka wanyalo dongo sekta wa mar pur kendo agombaka mondo mi jopur ong'i kaka ginyalo timo mar geng'o onge chiemo e kinde mabiro. Wayo matin osebedo sasa unaweza pata private motor vehicle 30 days. Single expensive motor vehicle insurance. Pata tu. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla. Tuanze kulipa kadi sasa. Hapa ni cashless. Nasema tunaweka pale. Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt. Eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Want a break from the hustle of everyday life? Come experience the wilderness of the Mara by enjoying the 30% discount exclusive only to View Travel clients. Embark on adventurous game drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sapa Lodge for only 22,500 Kenya shillings for a 3-day safari. You cannot get a better deal than this. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream, explore, discover. Madam,
osetimre in gi Sarab Nyakuri Warus. To ka wachaki wuoyo wach merno, en olala mana kaka en nolal higni 5 mokalo. In ang'o momiyo in niketo nyathi mabor koda? Ang'o momiyo niketo seher mabor koda? Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milky Deli. Ma ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Machiegni kendo nyakorom Gajwang' ma en kidieny mar ariyo mar chenro mar amany piny kama bende wasumo paro mar ng'eyo kaka winjo bende mar pur ka bende antiere kae gi jalony weche mar pur mano Buka Ochieng' Owuor. Adwano kawo thuolo mar nyiso ni en ng'ana nyiso ni higani no wuok oko mar manyo ni oganda ma bende nitiere kod lony kata kamano gisebedo ka gilal no matin kuom thuolo mokwongo nyakorom Gajwang' yen arwako Buka e studio ma Nairobi kae mar Ramogi TV. Machiegni. Erokamano ahinya. Ulrien ne jokanyanam ni ng'awa. Jokanam an iluonga ni Buka Owuor Ochieng'. An wuodimbo Usenge gweng' iluongo ni Goma e kuma ae kendo koni ithurwa. To Nairobi ka asebedo kuom ndalo kendo asebedo katimo nonro mag pur i pinywa mar Kenya ni duto. To seche moko bende ayudo thuolo mar dhi oko. Asewuotho kuonde mopogore opogore i pinje ma bende koro osebedo mang'eny e Afrika ka. Asia bende asedhiye. Asedhi tich Europe, to asedhi nyaka tich North America i weche mege purgi. Koro an gi geno kabisa ni lony mara i weche mege pur en lony ma koro ngirore kuom higni 17 masetiye sekta mar agriculture i Kenya waka. Ngare loka kuna mneni lale mano konyali. Machiegni Ramogi TV man ramany piny chenro bende wamanyo ne oganda wechego mopogore opogore kawuono e sekta mar pur. Nitiere riwruok moro kae ma in jakom. Yes. Nyiswa ni ang'o motimo riwruogni. An i Kenya ka an jakom moriwo Kenya mzima mang'iyo i weche mege pur sana sana i weche mege kodhi. Wayude i pinywa ka ni wach mar chiemo mar kodhi, chiemo mwachame mang'eny kabisa kendo en ema koonge to kech koro ng'eny. Ok ibi winjo i pinywa ka ni ka ng'ato wacho ni owinjo kech mar ring'o kata kech mar rech. En mana kech wuok kodhi ma wakomo ogoli puothewa ka watiyo kod nying sana sana miluongo ni nying mar Kiingereza to waluongo ni cereals, lakini i dholuo to waparo na nyalo dende ni kodhi ama bando. En ma watiyo kode kabisa. Koro i chairmanship mar Kenya mzima an ma koro chung' i weche mege nafaka. To watiyo kod jopur ma yuto gi ni piny, small scale farmers. Koro wan official mopogore opogore, jomoko nitie mak ni Nairobi ka, jomoko be ni counties ma piny, lakini an koro an Nairobi ka ni kaka jakom mar Kenya mzima. Ng'ato nyalo penjore ni kom ma intiere no en kom ma bende nitiere kod teko kizungu na jo bende puro oganda iluo bende mano ni machal kama chopo e kadongo kod mondo wabed ni wan kod hierarchy mondo abed chairman mar Kenya mzima nyaka watimana kod sidienge mopogore opogore, groups mopogore opogore, kata korwa kuma ae
Iluo Nyanza wan kod grube mopogore opogore to kendo ka giwuok e grubego kendo wan gimoro iluongo ni Lake Region Food Security Forum makoro mako counties 14 kata nyocha ni pok okadho ahinya nyocha ne apuonjo gi Kakamega ka giromo counties 14 go i weche meg chiemo ka achiel kaluwore kod weche mag pogruok waseneni kod lwasi climate change ne wabed Kakamega ka ne wapuonjo gi kaka to grubego ka gin e gik ma oripo bed ni wabedgo kabisa nikech ka bedo e grup kaka gimoro biro maber mondo bed ni konyowa mondo bed kod penj mondo puonju ama mondo miu bedo matek. Koro grubego nitie to kuonde moko nitie ma grubego osebedo mojiwre kaka dwarore. Samoro gichako ka giparo ni en gima ng'wech miringo piyo piyo tichopo to jomoko olikori. Kuonde moko waneno ka grup jomako motegno mondo wuok to gisechope ka gimoro idwaro tim to gisetimo kendo king'iyo mos iyudo ka kendo grube kuonde ma grube omaki motegno iyudo ka dongruok nitie moloyo kaka kuonde wa maneno mang'eny ka nyawo dwa bede i weche meg grube. Ma diponi nyalo hulo ni oganda Jokalunge kod sinani mar dhi mbele e bede kidienje mopogore opogore mag konyruok. Ginyalo neno ni gigi nyalo biro kony nyalo biro piyo to kony dwaro sinani kendo dwaro mondo gisik kanyo. Kuonde wa mwae mag luo onagi kod wach pur ok osebedo maber ahinya to kata gik ma mondo koro ji riwre mondo otim tich kanyakla waneno ka chuny ng'eny e gwenge ma ayo to mondo walos nikech samoro ka gitimo kamano nikech en region ma samoro osebedo neglected osewe kuom ndalo mang'eny lakini waneno ka wadhi i baby step to waneno pogruok moro nitie kendo wabiro bedo ni wajiwre e purgi. Wadonjo tokwa ma kawuono bukero kamano ahinya kuom miyowa ranyisi kendo ketowa e ler kotenore gi chenro ma untiere godo. Waseneno ka kinde mokadho koth mapek nochwe pacho kae ka bende sani jolony ka ng'iyo mbele to giwacho ni onyalo bedo kit oro mono mana pok obedo mbele kae kaluwore ni koth noketho mopuom cham e pacho kae. Ere giminyalo wacho wach to jopur owinjo bed ni timo ang'o mondo mi koponi ogik sa orono to yude ni nitiere ka ginyalo dhi mbele gi wechegi kata chenro maggi kata bed ni nitiere chiemo moko magiseiko kendo gikano kumoro buta. Waneno ka koth odwa chwe mopogore kendo okelo shida mang'eny to waneno ka kuonde man piny sana kopogore kod kuonde machalo kano kuonde ma several acres nitie kuonde moko ma pi nosebedo mang'eny kata mana cham ok nyal timore to kendo waneno ka kuonde ma chiegni kod dho nam waneno ka tinde Lake Victoria wuok oko kendo ok odok kaka notimore chon to wuok wacho kendo ka puothe mang'eny dala. Koro jowa gima ni kan mwanyalo kano go pigni kata ka nitie kaka dikuny yawo ama kuonde moko ma yapni yawogi inyalo los kod jowa mani sirikal kata wabunge kanyalo medo kunyo gi mondo wati kod pi makoro dhi nono ni i ndalo makoro chieng' nyalo bedo maber kabisa. Ato joma bende nitie dho nam i pi ma osiko bende dwaher ma mondo wachnegi mondo pi ma gineno kanyono en pi manyalo miwa chiemo. Kik wanene anena ni en pi ma rech odakie ma gimwanyalo golo kuro en mana rech. Wang'iye uru ni en pi ma kigole kanyo mitere kacha to nitie alot minyalo chamo kendo minyalo uso. Kendo kigole kanyo mitere kanyo gi rabuon, in go muogo, in gi bendi moro, in go oduma moro ma samoro waluongo ni bando minyalo chamo. To kanyakla ma wanyalo harvest kowuok i kado. Nitie kaka donji buche opogore ma diyudie kata na tandi moko matin mauni ok ng'iepi no ka joma nigi tangi helago bedo kod
moro mane wan go e tok jikon ma bende ne miyo chiemo miyudo ka pesa mane didhi nyiewo go alot koro pesa no dong' e fuko, pesa mane didhi nyiewo go dong' e fuko kata koro man gi sudune matin e tok jikon gocha odong' tinga mionge gocha pesa cha iteri chiro kucha. Koro gigi gin gik moko matindo tindo to gikelo pogruok maduong' kabisa. Koro dwaher ma mondo wawache ni jowagi ni wakawe uru loso chiembwa ni kendwa ni gi siso madwarore, nikech chiembi bende kipure milose kendi ng'eni chamo gima chalad. Kidhi chiro inyiewo nyanya mosewuotho kuonde moko ma nyanya ng'ato yudo ka nyanya nigi tuo, odhi okawo yath mar okuodo iluongo kaka dogo nyanya gima ber mar moko nyalo obro kabe to tire chiro mondo idhi nyiewo. To kiloso chiembi kendi mo chiemo maber kendo chiemo ma ok oteri kaka moro ma hinyi chari tiri. Koro mondo oko mondo niuro kadwa kony piny ma koro obiro nwa mang'eny mondo watigo kudo chiemo moko biro biro koro chiemo biro donjo. Wach mar kamalo e Victoria na bende wantiere kod parruok thuolo ma yudo ka pini duong' buka ok ti kode yo makare. Pile iwera wera ni to tima duong' kamane wan iluongo ni large water bodo duong' kendo kinya tim kode weche mag pur to kendo inyalo king'iye gi wang'i ma oko onyalo kelo chiemo moro moko. Kata kamano kiwuotho e alwora mar nam Lolwe onge chenro malong'o mag pur mochwiny manyalo